Machiegni kendo nyako Ramogi pod wadhi nyime gi weche mathoth kama wadhi nyaka e kaunti ma Siaya ka anyuola moro e gweng' ma Pap Yamo mayudore West Alego e kaunti ma Siaya ywago ratich wuodgi ma jonjore nomonjo kendo nego dwe mokalo. Alois Ochieng' ma jahigni 39 nomonje od jonyuolne e seche mag onyango kendo nowegi hinyruok ka bang'e nowito ngimane kar thieth ma Siaya kama ne oyude thieth. Kaluwore kod Rosemary Akinyi ma en min mare owacho ni e seche mane omonj wuode ne entiere dala kendo negigoyo lwetene kotemo reso wuode. Familia no koro dwaro ratiro ne nyathigi ma koro gidhi nyime gitimo chenro mar ik mare mabiro timore juma manyien ngeso tarik 12. Deleta Alois ne nyiedho tawinjo sound moro opogore kowuok dire kocha to ng'ato moro be wuok koni. Koro kane gichopo to gichwade kod luth emako ni nini en ang'o matimore. To kawuok tasechopo kar kae to moro osechwado chak mono nyiedho cha gi njag bo barore ka ae tabe ka penye nang'o to chwado bada ka to moro mnogoya ni en ing'eno ogoya to chung' e dhot ka kae to moro to ni ot kod Alois gisegwe Alois bado supudho piny kar kitanda ka kitanda kanye emogoye ga Alois ni jogi onega na ginego na dichuo to oweya gi nyathi matin koro akwa mana serikal mondo okonywa gi mama kech mama be onge dichuo koro wadong' mana gi mama kaka ji are dala ka to pod waluor ka serikal ok okonywa pod wadak gi luoro kech na giwacho ni giboduogo ok ber gigi wan wawinjo ga mana ka giwacho gi e TV kata wawinjo redio nyathini mae ode rangane kata ka ni mara ni awinjo ni wacho ni mara ni wiete akiana na gine mago gik malich onge chik moyie ni ng'ato biro